only kidhie school machiegni kod kama intiere so yudo thuolo mar kakinyalo somo kanyo. Ma school masani waluongo ni Sifoni onego beni entie kod rang'iny mamalo in terms of resources and everything. Ke jopuonje dhie in the same colleges. Onge pogruok kama jopuonje ok dhie colleges. Gima kelo pogruok ka koro en resources and then kod nyadhi ma koro wamiyo skunde moko ma betiegi. Koro yudo ka mano ne girocho ma koro waduogo kendo kod idea mar C1 ma koro giluongo national school and then koro waduogo kod C4 matiende already wa create classes in terms of gimonego beni betie. Gimomiyo ne nitemo gol mano, it was the issue mar competition. But wadoga ne chien matin so that we get to wayud kaka wanyalo understand gini maber. Achiel CBC kanokel o assume ni nyathi ka nyathi onego beni tie kod unique talents meke. Koro unique talents tiende niya ne an kod Mr. Walaka kata wayudo EE wate exceeding expectation ok nyis ni waromre kod max. Nikech pok ma Nyasaye omiwa ma jogi otimonwago nonro opogre. EE mara kod EE mar bwanani nyalo bedo ni ok chalre. Mane miyo koro placement bende in terms of schools mantie onego beni each nyathi bedo kod gimiluongo ni individualized education plan. Lakini gima koro waduogeni koro pod waendelea kod competition cha but wawuondo jopiny ni competition onge. Koro nego bende competition nitiere nikech kata mana jonyuol bende momiyo ni koro nage transfer de ngicho achiel kuom japuonj macho ni janyuol golo nyathi C4 ka koro loko no dwaro C2 gene nikech en wach mar competition to gomo competition no betie competition bet kama adier mantie